Yesu akikuja Oriwo miche ma wakwanogi, ameunganisha vipawa vyote ambavyo tumehesabu, ochokogi, amekusanyisha, oketogi koro gibedo abich. Ameziweka sasa zimekuwa tano. Wating' gi mumbe ariyo Tumie Biblia mbili, mar kisungu ma wan go cha ile ya kizungu ambayo tulikuwa nayo to gi mar dholuo. Na ile ya lugha ya Kijaluo. E Efeso 4:11 wacho, kendo magi e michne, noketo jomoko obed joote, moko johul wach, moko joyal wach maberno, moko jokwath gi jopuonj. Koro fulo wach mane nitie unabii cha Yesu ogolo e yalo. Yesu ametoa ile unabii katika kuhubiri, Opogo wuok ariyo. Ameigawa ikawa itoka mara mbili. Ka Paul ng'iye ndalo Nyasaye, Kama Paulo anaitazama wakati wa Mungu, onene mana e fulo wach kende. Ameiona katika unabii peke To yake. ka Yesu obiro, Kama Yesu amekuja, to weyo fulo wach, ameacha unabii, to introduce joyalo. Ameweka wale wahubiri. En kanyo winjore? Sidhani tunaelewana hapa. Mumba mar kisungu cha wacho ni And he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers. Amen. Amen. Koro Yesu okawo fulo wach cha to pok Yesu amechukua ile unabii akaigawa, to kelo yalo e iye. Ameweka kuhubiri ndani yake. Amina. Amen. Opak Ruoth. Amen. Pod wawinjore. Bado tunaelewana. To kikawo jodongwagi Ukichukua hao wazee wetu iketo e tent ni, umewaweka katika hapa tena, tiketo joredio kacha gi kandhogi, umeweka walejo pale na kanzu yao, tiketo joroho koni gi kandhogi, umeweka watu wa roho pale na kanzu yao. To ori mondo ibi iyier joma koro wach maber. Wamekutuma ukuje uchague wale ambao wanatabiri neno nzuri. Wanyalo yiero jogi. Tunaweza chagua hao watu wetu. Nikech wan gi miere mane gidonjo e kawo gi gimoro amora. Tuko na boma ambao waliingia kama kuna chochote. Ne gimiyo mierego ndalo. Walipea hizo boma wakati. Mondo gik ma gineno ma mierego ok ne otimre. Ili vitu ambazo wao wanaona kwa hizo boma zitendeke. Koro wan wan gi the best prophets. Sisi ndio tuko na wanabii wazuri zaidi. Wawinjore kanyo? Tunaelewana hapo? Koro e ng'wono ma ndalo ni yie okelo. Kwa neema ambayo wakati huu imani imeleta. E ndalo Muma cha, wakati wa Biblia, Paul penjo katieko niya. Paulo anauliza akimaliza. Uparo ni giduto gin joote? Unadhani hao wote ni watume? Koso giduto gin jokor wach? Ama wao wote ni watabiri Koso neno? giduto ginyalo dhum? Hao wote wanaweza nena kwa ndimi. E ndalo Yesu Kristo, wakati wa Yesu Kristo, ng'wono nitie. Neema ipo. Ma weche abich gi, hayo mambo tano, ka ng'ato dwaro Nyasaye matut, mtu akitafuta Mungu kilindeni zaidi, to gite ginyalo dak e ngima ng'ato achiel. Hizo zote zinaweza ishi kwa maisha ya binadamu mmoja. Wangapi wanakubali hiyo inaweza tendeka? Dong bishop kacha wan go en japuonj. Si tuko na yule askofu pale ni mwalimu. To en jayalo. Yeye ni mhubiri. To en jakwath. Yeye ni mchungaji. Mano e ndalone. Kwa wakati huu. Koro ng'wono mar warruok, neema ya wokovu, omiyo koro weche adek odak kuome. Mambo tatu imeishi ndani yake. Otimo kwath. Anafanya uchungaji. Ojapuonj maber. Yeye ni mwalimu mwema. Ojayal wach Nyasaye. Yeye ni mhubiri. Koro Roho Maler e ndalo Yesu Kristo, Roho Mtakatifu wakati wa Yesu Kristo, nywaso wechegi to timo gibedo abich. Wanaunganisha hizi neno zinakuwa tano. E ndalo ma Nyasaye ne tiyo kaka Nyasaye, wakati Mungu alikuwa anafanya kazi kama Mungu. Amen. Amen. To ng'ato ne ni mana gachiel ma mare kende man kuome. Mtu alikuwa tu na kipawa kimoja tu ambaye iko ndani yake. Awaduogi ndalo mag Roho Maler mondo adhi piyo matin. Turudi wakati wa Roho Mtakatifu niende kwa kasi kidogo. Amina. Amen. E Jorumi 12 matindo ang'wen. Warumi 12 haya ndogo 4. Koro Roho Maler be pogo mare. Roho Mtakatifu pia inagawa zake. Wan gi kaka Nyasaye nene. Kuna jinsi Mungu anaiona, Kaka Yesu time, jinsi ambavyo Yesu ameifanya, kaka Roho be koro nene. Jinsi ambavyo Roho pia inaiona. Wachore niya, inasemekana kaka wan gi fuondi mang'eny e ringruok achiel, to fuondi duto ok ti tich achiel. E kaka wan wang'eny, to wabedo ringruok achiel e Kristo, Kendo waduto wan fuoni mag jowadwa. Wan gi mich mopogore opogore kaka ng'uono manomiwa obet. Amen. Amen. Koro ng'ano koro o introduce ng'uono. Ameweleta neema. Wan gi mich mopogore opogore kaka ng'uono bet. Tuko na vipawa tofauti tofauti jinsi neema imekuwa. Koro ka ng'ato nigi ng'uono mar yalo gotieno, Kama mtumishi Omeda ako na neema ya kuhubiri usiku, to samoro an ng'uono no ok omiya. Mimi hiyo neema sijapewa. Koro Roho Maler kelo ng'uono. Roho Mtakatifu inaleta neema. Amen. Amen. Kata owinjore kanyo. Tunaelewana? Koro Roho Maler omedo ng'uono. Roho Mtakatifu umeongeza neema. Wasudi. Tusonge. Wan gi mich mopogore opogore kaka ng'uono manomiwa obet. Ka mich ng'ato en mar hulo wach, mondo ohul wach kaka opogne yie. Amen. Amen. Koro nitie kama gik moko tami. Kuna wakati inafikia inakushinda. Koro kama en fulo wach ful marom gi yie mopogni. Inafaa utaje neno kulingana na imani ambayo umegawanyiwa. Koro kelo fulo wach. Ameleta unabii. Namba ariyo. Ka en tiyo ne ji, oketre kuom tiyo ne ji. Ang'o miyo jatich ok koro med ketruok? Huyo mfanyikazi azidi kujiwekea. Sama itimo ng'ato nyalo ni ikoso gimitimo. Sasa ile unamsaidia, anaweza ona umekosa kitu cha kufanya. Inyalo timo sa lunch yudi ma ng'ato pani chieme moketi. Unaweza fanya kazi mpaka chakula cha mchana kupata, dhani hiyo chakula nilikuleta. Amen. Amen. An an gi mich tiyo ne ji. Mimi niko na kipawa cha kufanya watu kazi. Wewe winong'eyo. Wakawa watu watumishi Kata wanajua. sani miduoka mondo adhi ated kacha. Hata saa hizi ukiregesha niende nipike pale. Tatedo ateda maber kabisa. Napika tu vizuri. Amen. Amen. To kachako time ka wan gi jaoda, Nikianza kuifanya kama tuko na bibi yangu. to jolemo ong'eyo bukore jaduong'. Hao waumini wameanza. Ogalo omako jikon gi chiege. Mtumishi Ogalo amechika jikoni na bibi yake. Kata nyathi webiro mosi, Hata kama mtoto alikuwa anakuja kukusalimia, mage to ineno kaka omiyo chiemo maber. naona kama wenzi wake wanakula chakula vizuri. Koro emomiyo tich ne ji wacho ni ketri Jiwekelee e kind achaya gi nyiero. kati ya kicheko na dharau. Ka en gima ni kuomi, Kama iko kitu ambacho iko kwako, kik iweye nikech ng'ato. usiwache kwa sababu ya mtu. Amen. Amen. Oketre Ajiwekelee kuom tiyo ne ji. kwa kufanyia watu kazi. Kuom mano emomiyo apenjo madhe, Ni kwa maana nimeuliza ni ng'ama ng'iyo kaka giluokore. yule ambaye anatazama jinsi ambavyo wanaoga, En onyalo timo mano mar sa lemo rom kapok oluokore. yeye inaweza fanya hivyo mpaka wakati wa maombi ifike kama hajaoga. Onyalo aa malo modhi ong'i lepgi mochako luoke. Anaweza inuka aende atazame, amwangalie nguo zao. Wan gi nyara moro ni Judy, Tulikuwa na msichana wangu mwingine anaitwa ma jaod Fred ma nyakwar joka Odira, ambaye ni joka Ludo. yule Fred, bibi ya Fred mwana Uludo. Judy dhi e chokruok gi pas. Judy anaenda kwa mkutano na pasi. Nikech mano mich man kuome. Hiyo ni kipawa ambacho iko Koseluoko kwake. lep joyalo, Akishafua nguo za wanabii ogo pas. anapiga pasi. Oketre kuom tijno. Amejiwekelea kwa hiyo kazi. Koro jotiyo ne ji ka be pod wan kodu. Tuko na nyinyi wako. Ha? Aya, wasudi. Tusonge. Ka en puonjo, oketre kuom puonjo ji. Amen. Amen. Ang'o miyo wan koro medwa ketruok? Kwa nini sisi bado tumeongezewa tujiwekelee? Nepe? Idwa puonjo ng'ama oloyi, Unataka kufundisha yule mtu ambaye amekushinda, mariek mohewi, ambaye ako na hekima zaidi, nigi pesa mohewi. ako na fedha kukushinda. Ndalo moro naloso chokruok dalana. Wakati mwingine nilitengeneza mkutano To kwangu, nafwenyo ni gik mokelo ji te ok en biro e chokruok. sio vitu zote ambazo zimeletwa watu kuja kwa mkutano. Jomoko en be wadhi neno dalane. Tunaenda kuona boma ya mtumishi, Kaka oridonwa cha, jinsi ambavyo alikuwa anatukazia. en be wadhi neno dalane. Tunaenda kuona boma lake. Mano manokelo jomoko. Hiyo nilileta wengine kwa mkutano. Nikech kipuonje kaka onego ochiem maber, Kwa namfundisha jinsi ambavyo inafaa onego kula, orwakre maber. anafaa avae nguo vizuri. Amen. Amen. Aneno mana wach achiel kende ka. Niliona jambo moja tu hapa. Ni koma waninde cha. Mahali penye tunalala. Ayudo kaka jaduong' otemo matek okelo toothbrush. Mzee alijaribu akaleta toothbrush. The toothbrush kaka ndikore ni dispose after 3 months. Weka baada ya miezi 3 tupa. Jomoko magi gin iluongo nyathi mobanjore. Amen. Ka wadhi kar luok, aneno kaka luoko lewni. Nikiona maji, nikienda mahali pa kuoga nimeona upungufu. Towel pod en Tawel ni moja. Amen. Amen. Tawel nigi shida achiel. Tawel iko na shida moja. Ipimo ng'ato yudo adhola e Kupanguza nayo kidonda ujui, unaenda kupanguza nayo maji. Hey. Weka kwenyewe. Unapanguza nayo mwili yote. Unaenda ukaweka wewe pia unapanguza nayo maji. Wan mowasepuonjo Sisi ambao tumeshafundisha, kibiro dalana ukikuja bomani mwangu, jali kabiro nanene tawel ne manyien ma mare huyu kama ni mgeni wangu ako na taweli yake mpya. joda ng'eni ma mar Bishop Ogai. Hii ni ya Askofu Ogange. Amen. Koro ka wapuonjo kamano to jomoko kuogik e ndalo limbewa Tukifundisha hivi kita wakati ambapo tunakuja to kuwatembelea, gibiro e lemo hawakuji kwa maombi, odwa dhi neno. anataka kukuja kuona. Amen. Koro japuonj oketre. Mwalimu ajiwekelee. Amina. Amen. E achaya kata ok biro to ne Paul wacho wan kwasepuonjo to koro onego ka warem. Kama tumeshafundisha ifai tupate kama tumepungukiwa. Koro mano e rach japuonj kende. Hiyo ndio mbaya ya mwalimu. Ok onego ipuonj miyud kirem. Ina haifai ufundishe upate kama umepungukiwa. Mano ji mang'eny wito. Wan gi joma nowito taya. Kuna wengine walitupa taya, In idhi yudo ka taya ne ema en go. unaenda kupata kama hiyo tangi yako nayo. Wan gi joma nodagi ni nyuka ok omadhi. Kuna wale ambao walikataa hawezi kunywa uji. Kidhi e ode. Ukienda kwa nyumba yako Omanya gi nyuka ba. unapata hiyo. Japuonj oketre. Mwalimu ajiwekelee. Ehe. Wacho niya, ka en, ka en chiwo, ka en jiwo ji, oketre kuom jip. Amen. Amen. Ok kawuono ng'eny joma wan go gin jojip. Leo watu wengi tuko nao ni watu wa kuhimiza. Mimi niko na mama wengi nanitesa. Nitie thuolo ma kibiro lima kaka jatich Nyasaye. Kuna nafasi kukuja kunitembelea kama mjakazi wa Mungu. To ok atimni nenda. Nitie weche mane Okuta wacho e ngimana koromo koda. Kuna wakati mzee Okuta alikuja kunitembelea, kuna wakati mnene ambaye alikuwa anasema kwanza, Owacho e pewe adek. akayosema katika uwanja tatu. Akono Okuta koro weche miwachona koa ne pap ka. Haya mambo ambayo unasema ukiwa kwenye uwanja, Koro bi dala. njoo kwangu. To Kokuta odonjo, Okuta alipoingia, to biro gi jal ma somone muma. amekuja na yule wa kumsomea Biblia. To yudo ka losone soda, Amepata kama nimetengeneza soda crate achiel, crate moja to gi gweno moro molos mayom mogol chokene. na ile kuku ambayo imetengenezwa vizuri, wametoa mifupa. Mano omadho gi soda sa 11. Anakunywa na soda saa 11. To karomo sa 12, Ikifika saa 12 to an gi yienda moro e dhoda. niko na mti mwingine hapa kwa mlango yangu. Tagol jaduong' wadhi ane oko. Nikamtoa mzee, twende tuko nje. Twene yi moro ka nikoni mae madwa ni mondo icham sa 2. Nimeweka hapo kondoo, nikamwambia hii ndio nataka ukule saa 2 Gwedhi. ili ubariki bariki hii kondoo. Karomo sa 1, Ikifika saa 1 to yien achako atwe e rwath. hapo nikaweka fahari, Tachungo jauso kacha. nikasimamisha muuzaji pale. Koni kiselamo to dhi go beche. Ukishaomba enda upige bei yake, Iso pesa e ofuko. waweke pesa kwenye mfuko. To ka giko otieno, Ikifika usiku, tatero jal ma gin go nindo kamoro. nimeweka yule ambaye alikuwa naye kalala mahali, To en be atero nindo e rum machielo. yeye nikamweka kalala katika room nyingine. Ka unindo kamoro achiel ubiro go mbaka kuoma. Mkilala pamoja mtasadikiana juu yangu. Koro warado e mesa ka kiny sa adi. Tunakutana hapa kwa meza kesho saa 2. Kaeto iwachona gima okeli. Alafu utaniambia kitu ambacho ilikuleta. An ok atim nenda. Mimi sifanyi ushuhuda wangu Mondo afweny. ili nigundue. Nikech kitimo neno, Ukitoa ushuhuda, to wajiwi ewi weche miwuoye. tunakuhimiza juu ya maneno ambayo umesema. Amen. E kanyo mowinjore. Hapo inaeleweka. Ne wacho ni mae gima timore. Hii ndio kitu inatendeka. Bedo kod jachien Nyasaye biro konyi. Kuwa tuna ujasiri, Mungu atakusaidia. To ka Nyasaye owuoyo kende e weche matima, Kama Mungu amenena peke yake kwa maneno ambayo inanifaa, afwenyo ni kare polo pod ong'eya gi lweny mantie kinda an gi chir mar kalo. nagundua kwamba mbingu imenijua jinsi ambavyo napita kwenye hizo To vitu. ka piny ruto akawo jal ma onindo kocha tero luokore, Kama inakuta nikachukua yule ambaye alilala huko nikampeleka kuoga, oduogo bedo piny to akawo jaduong' odhi oluokore. akirudi kukaa chini nachukua mzee anaenda kuoga. Ka jaduong' duogo to ka chako pang chae e mesa. Mzee akirudi napata Sa chai. mbaka onge, Hakuna wakati wa hadithi. ka itieko ni to wabedo piny gi chiega. Wakimaliza hivi tumekaa chini na bibi yangu. Ng'e ni soda ni e iyi, Unajua soda iko rombona isechamo, mkondo wangu umekula, lera ni ofukuni, hata ng'ombe yangu iko kwenye mfuko koro wangu. wuo koda. Sasa nena. Nyasaye nowuoyo. Mungu alinena. Nyaka weche manolame gode moko makete notebook. Kuna mambo ambayo niliomba kwa milima, nilianakili kwa kitabu. Akoni Ruoth erokamano kuom sebiro mondo ichop wechewa kodi. Mungu ni asante kwa kushakuja kukutumia neno lako. Koro wan gi jojip. Tuko na watu wa kuhimiza, Ng'ama medi chir kod yie kamidwa podhi. yule ambaye anakuongeza ujasiri na imani mahali ambapo unataka kuanguka. Wan gi mine mang'eny chien. Tuko na wanawake wengi huko nyuma, Kawuono wan gi tieng' tuko na rika ma wan gi pandu lewni kodwa we chuore e ode to en mshirika wan gi. na wengine anaacha mambo akitaka kuacha nyumba yake naye ni mshirika mwenzake, Ma en ong'eyo ni nyang'ane to wecho anawacha bibia fulani, anaacha biro duogo kawo lewni ode. atarudi kuchukua nguo kwake. Ndalo minwa ni Wakati wa huyo mama, nikoni lweny madwa loyino hii vita nataka kukushinda. anakale e yo machalo kama. Mimi nilipita katika njia aina hii Moting' dhakono moduoke e ode. mpaka bebu huyo mwanamke ampeleke Chieng' moro kwenye tim nyumba. neno. Siku moja tuwe ushuhuda. Inine onge nyarabuogi. Kama ingekuwa binti wa Ramogi, Dalani naweyo. hii boma nilikuwa naacha. Amen. Koro jojip koro onge. Watu wa kuhimiza hawako sasa. Emomiyo yawuotwa mang'eny obarore kodwa to oringo we lemo. Ndiposa vijana wetu wameacha kama ombi. Nikech ng'ama odhire miwa ni dhi jiwe kare dware. Yule ambaye ulikuwa unataka naenda kumuhimiza kule alikuwa anamtaka. Mano e gima jaduong' timoni. Hiyo ndio mzee anakufanyia. Inyalo lemo koda. Unaenda shiriki na mimi. Nyadidi ma Daudi ringo dok ka Saulo ka Kish kosebaye gi tong'. Mara ngapi Daudi anarudi kwa Saulo akishapigwa? Sa mar wuok pok oromo. Saa ya kutoka haijafika. Machielo. Ya pili nyingine. Jachiwo mondo ochiw mabup. Ahero roho. Nimependa roho. Jachiwo timo ang'o? Atowe mingi. In ichake mia, isike mia. Ulianza kwa 100, umefika kwa bado uko kwa hiyo 100. Jachiwo mondo ochiw. Wa kupeana peane. Wan gi ng'ato e chokruogni. Tuko na mtu kwa hii mkutano. Manyo ogolo alufu adi? Alitoa 1000. En gi nyithindo auchiel ka. Ako na watoto 6 hapa. Gi waygi. Na shangazi yake. Gi jodalagi. Na watu wa kwao. Alufu no gidwaro kar nindo. Wanataka mahali pa kulala. Gidwaro breakfast. Wanataka chakula. Gidwaro lunch. Wanataka lunch. Gidwaro pi luok. Wanataka maji ya kuoga. Ndalo auchiel. Siku 6. Ne alufu adi? 1000. Kendo koro ng'urno chako ok ochiemo maber. Dada anasema sana hajakula vizuri. Kata kichukua 1000 ne cham ndalo auchiel gi nyithindo 10. 1000 naweza kula siku 6 na watoto 6. Wan gi jomoko kadhi kama chai nitie ja. Kuna wengine wakienda mahali penye kuna chai. En ng'ato adi? Yeye ni mtu mmoja. Odhi go kombe 2. Anaenda na vikombe 2. Iwuon achiel utero ne nyathi. Sahani moja anapelekea mtoto. Mana mare. Kumbe ni yake. No, asebedo e jikon ang'eyo. Nimeshakuwa kwa jikoni nimejua. Jachiwo mondo ochiw mabup. Yule wa kupeana peane mingi. Jachiwo adi ma wan go ka? Wale wa kupeana wangapi wako hapa? Kanyo koro onge. Aya, wasudi. Tusonge. Ng'at man gi loch mondo oloji kotimo kinda. Amen. Amen. Jaloch kaka koro bishop. Yule wa kushinda kama askofu. Oloji kotimo kinda. Ashinde watu wakitia bidii. Amen. Amen. Nikech nitie lwenje mabiro kuom jaloch. Kuna vita ambazo zinakuja kwa yule mshindi. Ndalo moro nagik kamoro. Wakati mwingine nilimtinga mahali. To nawacho wach moro manohinyo jomoko. Nilisema jambo lingine ambalo lilimuuza wengine. Nawacho ni nitie ndalo kolo kudho. Kuna wakati wa kutoa miba. To kik poni ndalo ma kolo kudho. Isifike wakati ambao ninatoa miba. Tafweny achiel kuom nyithinda e chuny. Nigundue mmoja kati ya watoto ndani ya moyo. Be akolo kuthgi kuoma. Pia anatoa miba kwao ndani yangu. Owinjore? Nitie ndalo kolo kudho. Kuna wakati wa kutoa miba. To kik yudre ndalogo. Isipatikane hiyo wakati. Kachiel kuom kudho makolo. Mmoja kati ya miba ambayo inatoa owuok kuom nyithinda mag chuny. Itoke kwa watoto wangu wa kimoyo. Manaolo negi chunya. Ambao niliwapea moyo wangu. Manalamo negi e got. Niliwaombea mlimani. Manomiyo chaya kadhi gologi kuonde ma gimoko. Ambayo ilifanya wakanidharau wakati naenda kuwatoa mahali penye walikuwa wamekwama. Kik iwe kudhono fwenyre kuom jatendi. Usiwache hiyo miba igundue kwa mjakazi, kwa kiongozi wako. Wawinjore? Tunaelewana? En kama ka pi wang'i ochwer Kama machozi yamedondoka, tirumo. umeisha. Irumo kata iloko nyingi abiriyo. Umeisha hata Ni ubadilishe, pi wang'i ochwer. machozi yake yamedondoka. Nokone kudho mochwoya kawuono Hii ni miba ambayo inanidunga, imenidunga leo mar ng'ane nyar ng'ane ya bibi ya fulani manoyanya kadhi omo dalane ambayo nilituswa nikienda kuchukua kwa hii boma, onge kwe nyaka chieng'. hauna amani hadi milele. Emomiyo Daudi ringo Abisalom. Ndiposa Daudi anakimbia Abisalomu. Koni ma nyathina kaka dachom go lweny onge. Huyu ni mtoto wangu, jinsi ambavyo naweza enda naye kwa vita kuna, Kaka dagora kode onge. jinsi ambavyo naweza pigana naye hakuna. Wasom mondo atiek kanyo. Tusome tumalize hapo. Owacho ni jang'uono ne ji mondo ng'uonnegi komor. Mano to ka koro Yesu duogo sani to od warruok te dhi e mach. Yesu akirudi saa hizi, nyumba ya wokovu wote wanaenda motoni. Jang'uono mondo ng'uon ne ji komor. Yule wa kusamea watu asemee watu kama kona furaha. E bura koro ne ka gi bishop. Bura kwa hapo na askofu. Nitie ng'at moro manyo owuok e kanisa gi kama samoro notimo negi malit. Mwingine alitoka kanisa yao litendea jambo. Ma owinjo ni bishop obedo go piny odwa noduogo olem. Anataka kama askofu amekaa nayo chini, anataka Emo wach mane kaka mano to an emiwadhi. kama ni hivyo mimi niwache niende. Jang'uono mondo ong'uon. Yule wa kusamehea asamehe. En otamo Joab ka Zeruya. Imeshinda Joab wa Zeruya. Odagi. Amekataa Ng'uono ne ng'ama nonego Asael. kusamea yule ambaye alikuwa Azael. Koro kapok anindo e liel Kabla sijalala kaburini, to ok odong' miwilo kongima. hatabaki kama yeye ni En mzima. dhodwa ni koro onge kode. Hii lango letu haipo na yeye. Kata ka wan gi joma jowadgi noolo gowi to pok wachulo to dagi ng'uonone. Hapa kuna wale ambao waliwakopa deni wamekataa kulipa, amekataa kumsamehea. Kata ka wanone gi joma chuogi odagi timo ang'o? Hapa tu kuna Onge wale, ng'ato koni niya, ndalo moro ne ikosona to naweyoni. kuna wakati mwingine ulinikosea lakini nilikuachia. Ing'e ni mano ng'ama ok ong'uononi? Huyo mtu hajakusamehea. Eh. Gicha pod odak adaka. Ile jambo bado liko moyoni En mwake. ochalo gima Daudi nokono Solomon. Ni jambo ambalo Daudi aliambia Sulemani, Forgive samehea but don't forget. lakini usisahau. To e nyim Nyasaye we forgive and we forget. Lakini mbele za Mungu tunasamehea na Jang'uono tunasahau. mondo ong'uon ne ji Yule wa kusamehea asemehea watu ka chunye ler. kama moyo wake ni usafi. Wasom. Tusome. Niya, herau mondo obed maonge miganga, sinuru gi gik maricho, To heruru gik mabecho. padreuru gi gik mabeyo. Kuom miche machakogo e Korintho, tabirogo e Efeso, tabirogo e Rumi, joma nigi ariyo kata adek oting'o nambagi ane. Hizo vipawa zote ameshataja kuanzia Wakorintho, Warumi na Waefeso. Walio na wawili tafadhali inua mikono. Joma ni kata gariyo koni oting'o nambagi. Mbili tu. To an an gi ng'uono to tiyo lalna. Nilikuwa na neema lakini imepotea. An achako chiwo. Nilianza kupeana. Ng'ama ni kata achiel oting'o nambagi. Yule bako hata moja tu. Ka ji ni waonge mich mar loko Kiswahili. Hapa tuna ile kipawa cha kutafsiri. Matieng' masani matindo ni kidhi penj mich ni en ang'o? Kipawa chako ni gani? Loko dhok. Tafsiri. Mano onge kacha. Yeye yuko pale. Maka ng'uono matimore ka ng'ato wuotho to chunye ohero Nyasaye. Hiyo ni neema inatendeka kama mtu Kidhi anatembea penjo na matindo mich ni en ang'o? Wer ne Nyasaye. kuimbia.